Erokamano dwa winjo pachi ari adek auchiel nono nono eka kinyalo yudowa. Tendo obila ma Nairobi omako achije mohewo 20 kod simbe mohewo 400 e apedha manyotim e boma ka geto moko kuom riwruoge mag njore mosebedo ka monjo jopiny kendo kwalo mwandugi. Kaka Cynthia Onyango leronwa, komanda mar obila ma Nairobi Issa Mohamud ochiko obila ma Nairobi mondo tii kod yore duto manyalore mar thiro monj mitimo ne jopiny. E apedha mager motim e kaunti ma Nairobi e kuonde chung' od buche mopogore e thuolo mar juma achiel mokalo, obila oyudo simbe mag ong'we yamo maromo 448, simbe mag iPad maromo 13, injin mag simbe maromo 221, kio mag wang' simbe maromo 37 kod laptops maromo 12. Koloso kod jofwambo e tesend obila ma Central e boma Nairobi, ikinde keto ayanga moko kuom mwandu ma giseyudo. Kamanda mar obila ma Nairobi Issa Mohamud oyango ni gimako ji ma ok tin 29 magina kod ji mamoko 8 mitudo kod kuo mayande otime magawa ma Chaiwali mayudore kar dak ma Westlands, ka ji mamoko 2 kuomgi gin joma mine. Within Kayole, that is the last patch. That we were able to recover 117 phones. 72 phones were identified. We were able to arrest 29 persons, which are before court. And we were able to recover 1 pistol, Falcon, and 1 homemade gun. Olero ni kuo mar simbe masani osaso chuny boma Nairobi itimo kod riwruog njore ma otudore mapek matiyo kod masinde moyiedhi e ketho simbe, wuodho injin magi kendo chwalogi e pinje maoko, kama bang'e ilosogi manyien kapok oduogi usogi pacho kaka simbe ne jopiny makia. And this removes the interference with the numbers. The phones are cannibalized and the motherboard is shipped back to Asia. And then they start preparing cheap phones back to us again. Issa bende olero ni gimako jomoko 28 molero ni gina chudhe mag lowo manyoju kikayako lowo ma ok margi kendo giyiero opogore giwegi. Unajua tulisema iko gunzi ya aina mingi. Kuna gunzi ya mashamba, tulishika jana. Sasa ya mashamba, tulishika watu 28. These are part of the criminal gangs ambayo wanasumbua watu. And they invaded land and they started subdividing on their own. Bende uchiwo ler ni achich mayande omaki kamayo mine moko e salun Masaika sani pedho gi apedha mager bang' yangore ni en janjore matiyo kod magina mayande oma obila moro e monj manotim e boma Nairobi. Ochiwo chik ne obila ma Nairobi mondo kik ne magina magi kaka gir tugo to giti kodgi e thiro jokuoe mosaso chuny boma Nairobi. Kuja na panga na kisu, mimi mtasimama unidunge ndo mimi nikufe. Baki. Hakuna. All officers within the command, the OSPDs, the station commanders, officers in charge of police force within this area to deal with these criminals decisively. Tendo obila ma Nairobi korwacho ni kit kuo mar simbe mineno e kaunti ni ok en kuo mano ma apoya, to en tudruok maduong' mar jokuoe makwalo simbe pachoka kendo tero e pinje maoko, loso kendo duoko pachoka uso ne jogo ma ok ong'eyo, kendo bang'e itiyogo e tiyo tije mag njore matut mahinyo uchumi mathurka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, tesendo obila ma Central, Nairobi. Wadong' mana gi weche mag maundu ni apisas mag okwach kich koro osechako timo nonro ewi nek mar Laktar Victoria Mutiso